Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny maro mar ariyo mar chenro moro mar duol ma kama ogoye mbaka kawuono wawuoye limbe mar jatend piny Kenya Wiliam Ruto mochomo yo Nyanza chakre tarik 6 nyaka wuok tich men Monday juma mabiro cha. To sani koda e studio ka en jaduong' Kevin Osido ma en jalony e weche mag telo. Jowageno iromo gi jaduong' Odoyo Owede ma en jakanyo Kenya Kwanza kadipono yudo samo chopo e studio ma Kisumu to wabro soe mbaka ni mondo winja ne itimido winjo pachi 2:600. Osido erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano. Ber mane ma limbe mar jatend piny Kenya nyalo kelo Nyanza? Erokamano kuom thuolo machalo kama. Ber mar limbe mar jatend piny Kenya nyalo kelo piny Kenya, e dala ma Nyanza to tin. Kawacho no tin nikech kiluwo kaka sani katiba marwa oketo ni sirikal tiyo to wan gi kidienje ariyo mag sirikal ma en county government to gi national government. Omiyo sama jatelo mar piny dhi kamoro kaka koro Nyanza ma bende historically kata kwang'iyo chien kaluwore gi kaka siasa makacha igoyo kendo kaka ji attitude mar ji pachgi gi kaka gitimore ndalo mag siasa. Samoro mako ber miwach ni ma gima jatelo mar Kenya okelo tek. To tek nikech bro bedo matek kabisa mondo wang'e ni to samo biro nikech ing'e ni samo biro to nyiso wane odhi yawo weche mag ute, housing projects, odhi yawo weche mag markets, mago king'iyo among other projects ma bende osenyiswa ni odhi yawo gin tije mag sirikache mag kor gwenge. Omiyo gima nyalo chuno wa mar mondo wane ber to ok en ber masani, en ber mabiro mbele. To biro mbele kaluwore gi kaka sirikal ma national government engage gi jo Nyanza. Engagement gi jo Nyanza ni tiende niya, sama ipogo sirikal manyiso ni ministries, cabinet secretaries, principal secretaries, directors, CEOs mag parastatos, bende Nyanza yudo gimoro kawuok kuom sirikal mamalo. Kamedo kanyo Trevor en ni to wang'iyo ni to gik manene jatelo mar piny Kenya osewacho no dhi timo kata no dhi tiyo gi other agencies mag sirikal mondo bende gisebiro nikech ma kaka ni wacho kendo wang'eyo ni en visit mare mar didek. To kano biro mokwongo ang'o mano wacho no dhi timo no to be osetimgi. Kano biro mar ariyo to be ang'o mano wacho no dhi timo to be osetimgi. Kano biro mar adek makoro biro ni ang'ono kendo mano wacho no dhi ang'ono kendo maberruok ma wanyalo ng'iyo mwawach ni ma e gima jatelo mar piny okelonwa. Of course katieko to en ni nitiere ber manyalo wuok in terms of proximity to power. Proximity to power tiende ni wan gi jogo moseket kacha manyalo goyo ne president simo ma wuok Nyanza momak. To bende nitiere instances Trevor ma wase expect ni jogo mantiere but jatelo nyalo take that attempt mondo gigone simo mondo nyisgi ni to jatelo kijande waonge tich ere kaka inyalo konygi, kijande waegoyo gi polisi ere kaka dang konygi. Nitiere so many instances ma waseneno ka samoro proximity to power and presidency no bende okose konyo kaka ne jo Nyanza samoro expect. To kawacho jo Nyanza I mean luo Nyanza. To sido man ng'eni gima chik to koyie ni mondo mi pog ji kata kwede moro bedi nikech onego beni kamoro amora mintiere to teko mar sirikal chopo ni kaka ja Kenya. Ok ong'iso ni jatend piny Kenya manyaka chop kanyo ni bodo machiegni gi telo ne momiyo koro jowa dhi yudo konyruok. Kamano. To mano kare nyiso ni koro wadhi ataro mar chik nikech bedo ne kanyo no ok emomiyo ni koro ji bedo machiegni gi telo ni ka koro giyud konyruok. Onego beni giyudo konyruok ma kata onge kanyo. Mana adier. To emomiyo awacho ka wachako ni ber manyalo wuoke to onge. Kech katiba we expect ni the two levels of government kidienje ariyo mag sirikal ma national gi county tiyo together independently but also interdependently. Manyiso ni gi engage. But machaka wacho ni king'iyo historically nitiere gigo ma jogo ma wuok luo Nyanza nyalo bedo ni gisebedo ka gi expect ni sirikal timo. And some of those tests ma waseneno katimore en for example during maandamano. Ji nyalo expect ni wan gi ji ka PS, wan gi ji ka Mheshimiwa Odoyo Owede gini jogo motelo ne different agencies mag sirikal ni samoro miyo ni gin jogo maloso gi jatelo mar piny
nyalo konyowa mondo wachak neno ni kara koro kata mana polis bende nyalo winjo ni nitiere jok ma loso motelnegi jok ma loso gi sirikal ma koro kaka ne wadwa engage kodgi should be different, and it is of course inyalo wacho ni is unconstitutional, but proximity to power no emomiyo kata mana jatelo mar piny nuoyo Limbe kako nuoyo ni nikech nitie gigo modwaro nyaka obed machiegni gi jogo mani gigo modwaro. To one of those things ma odwaro Nyanza en kura nikech en president ma is very ambitious, en ng'ama nigi teko mang'eny, is very intelligent and smart. Ung'e ni jo Nyanza gi tok gochnwaga. To mar mondo ang' ayud gima dwaro ni mondo a sort out historical electoral injustices mosebeti somehow nyaka ang' adhi kacha dinuoya. We kora luonga ne Odoyo Wedi nikech Odoyo Wedi ni kodwa e studio ma Kisumo. Odoyo Osido wacho ni Limbe mar ker dala mar Nyanza bro kelo ber matin kabisa. Mama na Limbe mar kura mar higa mar 2027. Be nitiere adieri e wachni? ingeno ganda na ni ajela moro moseketogi koro gitimore kagima sirikal mar Wiliam Ruto ni sirikal kende mokwongo bede piny Kenya, kendo gitimore kagima oganda nagi to onge ng'ama nosebede sirikal. Nyaka jatend Osido e jang'ama osebede sirikal maborie moloyo luo ma pod ngima mosebede sirikal. Kawuono koro chiewo nyisowa kako nego bedi ni joluo machiegni gi sirikal mawuoyo gi president onego bed ni nyisogi ni nyithi luo youth onge tich. Ndalo mane gin e sirikal cha ne youth nigi tich. Higa 5 mar Uhuru, higni 10 mar Kibaki gi part of Moi. Dong ne gin e sirikal yawuoyi mang'eny kabisa to nyithindo ne onge tich. Kawuono kata ng'ama chairman mana kako Odoyo Wedi osikne mana ni ter nyithindwa lweny, ter nyithindwa polis, nyithindwa onge tich. To wasebedo nyaka gi thuolo ma sirikandgi mar ODM no ji osebedo ministers 4 mag luo manie sirikal to onge gima ne gikonyo go nyithi luo minyalo par. Kata sirikand barwabar manene kind Kibaki gi Raila, kawuono kidhi wuothi ofise sirikal ok ibi yudo wuoyi achiel makoni ni en nondike ndalo sirikand barwabar to jaluo to pod en kanyo. Chal ma gima ne gidhi e sirikand no gi casuals. Omiyo wacho kendo ni Limbe President Wiliam Ruto ni dhi kelo dongruok mathin ok onego be nowacho kata kapok oneno, nikech e thuolo mabet go kani e county ka county manie piny luo opang projects 4 moko dhi bedo launched to moko dhi bedo commissioned, kendo ma ok biro President Wiliam Ruto e piny luo mogik, pod obiro siko ka obiro. Ok ang'eyo ni kadine ok obiro to ne gidhi wacho ang'o. To ke makoro ji penjo ni kata we mana biro to nitiere gik moko minyalo tim kata gi county, ok ochuno ni ene manyaka obi ma mana manyo kura mar higa mar 2027. Oyo ineno sama biro President Wiliam Ruto ok gol projects midhi tim gi county go. Mitimo gi county gitima tima to mitimo gi sirikal mamalo be itima tima to koro wabedo gi gik mang'eny moromo. Adwa nyisi gimoro kawuono. For example, pi en devolved. To gero pi madongo dongo sirikal mamalo ema timo. Kawuono kidhi Homabay County ibiro yudo ni sirikal mamalo osegero pige manyalo golo 40 million liters a day. To kawuono Homabay ose distribute mana 1 million liters kende per day. Tiende ni county ema slow to national government dhi piyo. Kendo tim moro ne watimo negi e thuolo mane wadonje wach mar pini. Ni pige te madhi Homabay gin gidhi bedo ni gogi gi sola mondo kik wach moro bedie mar bills. Mano tim maber ma sirikal mamalo motimo. Kae tidhi migi koro gine magiran. Koro gidhi yudo pi ma cost effective to run. Omiyo timbe ma President Wiliam Ruto time piny luo gin timbe maber. An kawuono kende asewuothe projects 4 mabiro bedo launch. Nyoro na wuothi 3 madhi bedo launch. Nikech ma sirikal ma serious. Kendo kiyie na to nitie gimoro ma joluo ero wacho. Ni Gachagua no wacho ni sirikand ni en sirikal ma ji bede gi shares.
makoro wan ka oganda luo mane ka go kura waonge gi shares. Tadwa na nyisi gini kaka nowache. Sirikal e piny mangima iloso gi chama molo kura. Kata kidhi Amerika, jo Democrats emoloso sirikal. Ka bende jo UDA maloso sirikal, kija UDA tiketie sirikal kaluwore gi shares ma in go. To tich ne jopiny titiyo ne ji te nikech ji te chulo ushuru. Wadhi loso Piyo Mabei, kaka walose Kericho, kaka walose Kiambu, kaka walose Siaya. Gik modong wadhi timo e Kenya te. To donje sirikal ni bedo jatich sirikal maduong e government level. To jo UDA, jo Kenya Kwanza kende mabede. Mane kaka itime the world over. Omiyo wach moro ni sirikal ni rach nikech ok odwaro ni waonge shares, mano onge, mano propaganda miwuondo go joma ok par mariek. To mano be paro mani kare osido. Wach mar ni shareholders kaka doyo wedi lero no endo ni joma loso sirikal to nyaka bed mana jo Kenya Kwanza, lakini tich tibro tine oganda te. Ing'eni king'iyo system ma wantiere godo e Kenya kae, wan gi ji miluongo ni pure presidential system. To king'iyo gimomiyo en pure presidential system en nikech pod nitiere teko mang'eny ma gimiluongo ni presidency kata office mar jatend piny president nitiere gi jogo motiyo godo te. Emomiyo katiba owacho ni kata ka in president to sama iloso gimiluongo ni sirikal mari, to weche makwedo jomoko okoripo bed ni betie discrimination. Emomiyo pile pile jogo mantie governance and leadership kawan kama wajakwayo ga jogo manie telo ni please exercise gimiluongo ni spirit of magnanimity. Manyiso ni kata ng'at ma ok nendo osapoti cha gibende gi expect services. Omiyo kaka mheshimiwa Odoyo wacho no to ena kare nikech ochiwo example mar America, which is not a similar example ma wantiere godo kai. Kech kucha kaka Senate engage is totally different. For example, kaka Senate engage Kenya kai. Kaki loso sirikal kucha, gikidienje mopogore opogore matiye sirikal America, kata mna devolve regional system mar America man kucha opogore gi ma wantiere godo kon. Katiba marwa o expect ni kata kiseloso sirikal kamano, to koripo bed ni jogo mano siri kata manene o supporti ni emimiyo sirikal. To nikech kata king'iyo historia marwa kaka jo Kenya, gimomiyo katiba wacho ni rais chiwo gimiluongo ni State of the Nation Address every year. Higa ka higa nyako chung mawach ne jo Kenya ni gik moko masetimo ma katiba odhi mbele mawacho ni there are 4 things, and among those things en gimiluongo ni national cohesion and social cohesion. Ere kaka ise hakikisha ni jo Kenya gine achiel. Omiyo hapo gragi chairman ni katobedo ni nitiere jogo ma support president gi kaka iyiero jogo mantiere telo, to koripo bed ni kisebedo jatelo to pod itemo kwedo ji. Of course waseneno katimre, to kata Kenya ka be waseneno ka nitiere jogo mosedhi e court motemo wacho ni tang'ono momiyo nitiere jok moko ma ok mi thuolo, ma ok mi teko, ma ok tim kaka katiba oripo bed ni timo. To kadhi kamedo gi kanyo Trevor, emomiyo wasiko wawacho ni sani wantiere gi sirikache diriyo, ma en national man malo kod sirikache mag counties mantiere sirikache manie kor gwenge. Kata king'iyo kaka tich ipogo kuonde ka is still the same example. Ni jogo mano support governor ema nigi upper hand. To bende nitiere governors mamoko bende mosewacho ni un ka ok nu support to kata pi ma chairman lose wieni ok bibiro dalau. And we have very many other examples mag counties machalo kamano ma jogo manigi telo ose kwedo kuonde magi paro ni ok nomigi kura. To en gima dhi mbele nikech kata ka ji dhi e court kacha to nitiere disenfranchisement, nitiere buogo chuny moro ma jogo madhi e court ma petition nitiere godo. For example, ni case daka hinya mamat ng'ato koro samoro tiyo gi pesa ma every time kodhi kacha to case imeahirishwa, ichwele. Omiyo samoro jogo mantiere telo Trevor feel ni they are justified to timo kaka gitimo no. Yet kata chairman ung'eyo ni Kenya sani kuma wantiere ni historically nitiere jogo mago kura to wang'e ni jogi kati chung mitim nang'o kimi kata pesa to gidhi chamo, but kura ni to kangi mi, but okochuno ni koro nyakangi ni kiseyudo telo timayo gi services. Okochuno ni kose mi teko to nyaka koro itim ni isayo gi year in year out. Gimomiyo President Ruto for example dhi Nyanza ding'eny kama, and I'm glad ni chairman owacho ni be pod obro dhi mbele mondo dhi kuro is purely nikech kura mabiro.
To nikech president osetimo analysis. Maino kine dongruok moro amora modhi kelo koni. Dongruok out of projects mosebedo demarcated ma chairman wacho ni madhi bedo launched and commissioned. 98% of those projects are counties. Kata pi mowacho kia ni national government budget angonogi. Katiba onyiso maber ni national government water issues is policy. Kato bed ni dance kia ngono mowacho ni moko kia the pump kia 100 of millions of liters. Makato we biro to gigi poda. Kato we biro, as long as nitiere budget mawa bunge ose appropriate a national assembly. Majo county ose bet kacha mowacho ni wan gi milungu ni county integrated development plan. Majo gweng ma Homa Bay kuma chairman wacho ose bet mo agree ni wan water project. Gigo bro timore kata president okobiro kata okobiro. The only value add ma president nyalo kelo is public private partnerships. The goodwill for development. Kuro mama na wach mar kura. Odoyo widi wacho neno nango wach no. Ineno nango chairman. Osido nyondre. Awinji. Mokwongo adwa na nyiso Osito ni kowacho ni the president e piny luo kel dongruok. Ang'o miyo joluo ywago presidency magini ndani wan wasedok chien nikech itamo wa presidency imayowa. Mar ariyo ni sirikal modonjo manyien nyalo kata withdraw projects manosechaki kaka no uro withdraw Aror and Kimwarer to kendo ka president Wiliam Ruto biro to chako duokogi. Omiyo teko president nigo mar kelo projects go kata gologi. Mar ariyo Osito wacho ni president William Ruto luorore Nyanza nodwaro kura. Adwa ni mondo ng'e ni president William Ruto nyore koa Central Province kaendi juma chiel. Nyichako wa Rift Valley, nyichako wa kendo Ukambani. Oluorore Kenya te kaka president mar jo Republic of Kenya. Kagin giketo ni chama gino en mar pogruok. Mako yier jaluo president to gwenge moko kolim. To mano girit policy no gibigi implement kose yier gi. To thuolo ma wantie ni. Wan gi president mabro limo piny luo, mana kako limo piny Kikuyu, mana kako limo piny Lang'o. To bende mar ariyo, winjo kowacho ni nitie counties moko e Kenya ka ma oketo ni services ok mi jomoko manoko support gi. Wan kaka sirikal mamalo to services wachiwo ne ji te. Tich mar sirikal e decision making levels emo kinyal kao ja ODM ikete nikech onyalo sabotage tij sirikal ma nying sirikal kethre nying sirikal oti. Omiyo sirikal nyaka ket mana sirikal level, government level, joma nyalo timo tij sirikal ma ok nyal sabotage, joma they can trust with government policies and projects. Omiyo mar ariyo services michiwo at national level nyaka mi mana joma trusted. To bende ing'e Osido ng'e maber kendo ni pesa madhi e counties is limited to a certain amount. Maka pesa no wachak wakao project ma national government timogi. Wamiyo jo counties wadhi miyo gi tich matek. Ang'eyo nodwa nyisa ni pesa luwo functions. But e thuolo ma wan go sani wang'e pesa monego beni dhi ne counties. Kise miyo gi pesa no tiketo policy nikech P en gima is cross cutting. For example, wan gi P moro miluongo ni Kegati. Ogere i Kisii to serve Nyamira, kendo serve Kisii, kendo serve Homa Bay koni matin. Kori neno kamano kiwe lwet jo Kisii kende, ok gipogo ne Nyamira, kendo gipogo ne jo Homa Bay. Omiyo gik ma cross cutting maluorore counties mang'eny, nyaka sirikal mamalo ema tim kata obedo ni wacho ni gin devolved functions. Omiyo rieko machalo kamano inyalo yude mana president ma is focused to develop his country, is focused to unite his country, is focused for the growth of his country. Mano en president William Ruto. To mane momiyo otwere kuomwa kata obedo ni ne ok wagone kura. Omiyo ng'ama dwaro ni kik Ruto bi piny luo en mana ng'ama nigi nyiego ni Ruto nyalo dhi gi luo nikech gidhi neno timbe mopogore gi magi practice e chama gi ma Ruto kedogo no. To koro widi in kaka jakanyo mar Kenya Kwanza, chenro mane makoro usechopo kanye chenro mar jatend piny Kenya limo pinje ma Nyanza. Ang'o ma udhi chako kanye to dhi kanye, to ang'o ma jok Nyanza onego gen kuome koro? Adwa ni mondo awachi ni gimoro ma nyaka ing'e.
presidential tour and give involve a lot of security issues. Sani kidwa chako nyiso joma timbe giricho ni president donjo Kisumu on Friday saa 3:30 kinyi, dongi nyiso gini chakuru pango tembe maricho. Omiyo gima wang'eyo sani ma necessary mondo wang'e sama wantieni ni president dhi biro e piny luo chakre Friday nyaka Sunday. Kachopo kiny godhiambo to wanyiso uni obro donjo gi Siaya kama kae to dhi Homabay kato dhi kama. Onge gima osekethore. Gima important monego wang'e sama chon nobro dhi e projects mage, mago waseng'eyo. Obro dhi e counties mage, mago waseng'eyo. Sama obro dhi gi kama obro dhi e thuolono wabro ng'e sama owinjore. Okay. Osido ka ber to jatend piny Kenya onego wuoye weche mage ka koro chopo piny mar Nyanza. Kechi se wach mar cohesion. Mae seche ma koro onego kwede wach mar jalupne manowacho ni ma kar shareholders koso onego wuoye weche mag uchumi ka ber tang'o monego wuoye kodonjo piny mar Nyanza. Trevor, mano is the missing link. Mane gima onge visit ma kata limbe mar jatend piny Kenya e Nyanza kata kuonde modhiegi. Gik ma mindiko nwano dhi launch gi magi to are automatic bro timore kato dhi kato kodhi nikech jatelo mar piny onge gi pesa more buo gache kacha maka okokete budget wacho ni hata nimeona hii ma seng'iyo okoketwe budget an gi gunia moko ka mag pesa e dongune no kamiyo achiwo koso kachiwo ta jwacho ni aichiwo waneno ok timre kamano nikech pesa is appropriated to ntie gimiluongo ni budget process miluwo. Omiyo weche maber ka jatend piny Kenya lose. For example, one asewacho ni national cohesion. Gimomiyo nitiere this attitude ni president kata presidency mantie ka ok jaluo to no ken president maber. Ok ni ana support gima paro machalo kamano, but en gima dware ni mondo mi a very strong political background, political goodwill and political narrative and founding. Manyiso ni jok malose weche gi dware ni mondo break it down, ni ture matindo tindo mondo ji ong'e. Ni wan kata ka okigona kura to wan president to ka se chung kacha to gik matimo bro miyo ujir kendo teko gi chir mar mondo yie e presidency mara to nikech un taxpayers ni kata pesa machula okopogo ni mawuok central jo central omi million achiel, I mean president earns about 2.8 ni jo central omi 1.2 jo Kisii omi 600 kae ok tim kamano. So national cohesion paramount. Namareyo wadwa ng'eyo gimomiyo ok miwa feedback ma maybe chairman nyalo konyowa kae. Gik manowach in the initial visit, what is the status of implementation of projects manene president obiro, some of them including issues of housing mane itimo Homabay, itimo Migori, itimo Siaya, ni dhi migodo kijande tije. Nyithinda di kijanda di moseyudo tich, houses gi ni kanye, osegera di, trajectory mar government en mane. Bearing in mind, Trevor, nikata housing ni is a county government function. Policy mar urbanization, law making mar urbanization Kenya ka itime county. Emomiyo pesa wuok e national government kadhi e county. And we are happy and chairman ung'eyo nitinde narrative kata president oseloko narrative ne kodhi kate county wacho weche mag housing to wacho ni sisi wan gi serikal mar county nikech gidonjre e weche ma okoripo bedni gidonjore. But mano is by the way. So the delivery function of the presidency dware ni mondo nyis jo Nyanza ni wan ne wabiro ka ma is limbe na mar adek mar ang'wen to kana biro mokwongo magi gik mana nyiso ni wadhi timo to wasetime mogik ka en weche mag tije jogie moseyudo tije. Mar adek nitiere king'iyo issues mag boundaries, ongoing conflicts, weche mag conflict Trevor mag lweny madhi mbele, obed Kisii Kericho, obed Busia towards Ugenya kuondegi. What is the issue? Nikech security is national government function. Mano to ken mar county. Tangono momiyo pile pile. Nikiana angono mosetimre Kisii Kericho osemuoch. Angono mosetimre Kianandi osedonje en ang'o matimore. Nikech mano is an issue ma jo Nyanza, particularly the most affected jogo ma gino hinyo kabisa, would like to know. Mheshimiwa Rais, angono matimore to miwa a long standing
solution kaka wanyalo address this issue to nikech king'iyo kata president obende no siep jo Nyanza ahinya nikech are very close to kuonde ma gigi timore. So those are just matin manyalo wacho, but pod nitie moko mabende depending on time pod wanyalo go e mbaka. Chairman, un kaka joma sumo jatend piny Kenya paro ang'o mudwa no wuoye chieng' mobiro Nyanza kanyo? Gima duong' kende monego wuoye ma ok nyal bedo ni dhi maber en national cohesion. To national cohesion ni tiende ni riwruok mar oganda ituch achiel. Moi ber kane jatelo to nosiko mana ni peace, love and unity. Hera gi kwe gi riwruok. To hera gi kwe gi riwruok ni ng'ama kethe mogik en opposition ma Kenya ka. Nikech opposition ma Kenya ka ema luongo nyaka yawuotgi matiyo gi sirikal mantie Nandhoke. Mano e pogruok maduong' molo gik moko te. Gimomiyo gik ma Osido wacho ni ang'o miyo nitie insecurity e konde mag Kenya. Insecurity nitie nikech hate campaign ma opposition oketo wago. Ni jomoko nitie Nandhoke, ni ng'amo dhi moso President Wiliam Ruto ma Nandhoga, ng'ama kamano nego riemb nyaka chama, ng'amo donji ofis ja sirikal ma Nandhoga, ng'amo moso ng'ama support Wiliam Ruto ma Nandhoga. Dholuo miwacho e piny luo ka en ni wasikwa, onge jasik ng'ato e piny Kenya ka, wajo Kenya te, samokel piem mar laro od ker, kose yombi, tido gibet piny, tikoni koro watiuru, thuolo biro biro bar higni 5, wachak walar kendo. To ka waketore ni wan kaka oganda luo, tijwa en tij wicho wa jasiasa mamenyo, mamanyo kom. Jasiasa mamanyo kom ok nyal bedo ni pako ng'ama ne gilaro go kom to yombe. Katidhi mane MP level, katidhi mane governor level, katidhi mane senator. E national ka, be ng'ama no laro kom president ok nyal bedo siep ng'ama no yombe. Ena lweny musika sika. Omiyo wan kaka oganda luo. Koro wawe winji ahinya. Onego wadog chien e pachwa mwang'e ni en ng'ama nigi mirima gi ng'ama no yombe. Ok obi wachonwa wach maber kuom ng'ano kata obedo ni ng'ano timo tim mora mora maber. Wach moro be awinjo kosido wacho kanyo ma ok ber ahinya. E wach mar projects ni. Ni projects wanyalo yudo. Makata President William ok obiro, kata ok otimo to pile. To kaka oganda luo, waywago projects to parliamentarians minyisowa ni pogo pes Kenya, to wan go moromo gin e bunge. Tiende ni waseng'eyo ni parliamentarians ka ok nyal pogo dongruok mabiye piny luo e kiwango ma wadwaro. Mane momiyo waywak pile ni miyo jomoko tiwewa. Wabunge gidak miwa. Omiyo wabunge go bong'eyo ni ng'ama nigi executive authority e Kenya mangima en the president. Ene makidhi kuodho kode wacha ka jatoko to nyalo toko ni bam to we buom. Onyalo toko ni bam to we tielo. Nikech iwuoyo kode maber. Omiyo wan kaka oganda luo thuolo makawuono kamora mora magintie. Dolre uru ucham sirikande ni nikech ma sirikal mar Kenya. To Kenya kae muchuli ushuru. To President William Ruto se yie ni obro tiyo ne ji te maromre. Kata jomoko kudwa yie, kata gi yie to wabro neno gi wang'wa. Winjo kosido penjo kuma housing projects osechope. Homa Bay sani housing project osechope 7th floor. Igero to dhi. To bende nyakung'e ni projects madongo mag millions mang'eny. Ok inyal wacho ni gere kawuono to kinyo chak gedo without planning, without architectural drawing, without bill of quantities, without procurement. Mago nyaka timte and they take time. Gikawo thuolo. Omiyo project mano chik nyoro ok diwach ni kawuono osechung'. To mane President William Ruto chiko mokwongo kano kawo loch. Koro dhi nyime kawuono kendo kidhi Homa Bay tidhido ka udi mang'eny osechope 7th floor kendo igero kadhi. Okay. Joga mapane sa koro mawa wango dada miuda ka achiel mondo wach mogik muwego do joluo makoro winjo jo Nyanza ma winjo usani daka achiel ke. To dhi pio marani ni sare ngoga marani. Anadwa kwayo jo ganda luo warwakuru president wawinje joma undu ma chairman nyalo bedo ni wacho nikech gin intelligence. Wakwedgi uru warwakuru mheshimiwa rais nikech kaka wadhiro wakedhi miyo global community ranyisi mar kaka jo Nyanza oikore. To gima kik wuondwago en ni president kilo project. Wahakikisha ni watimo accountability ne county governments wapenjuru counties ni market manoger cha
osemiyo mine adi thuolo mondo giyud godo pesa. Cost of living ang'ono mutimo kanyo, mago gik ma president ok bi kelo. Moko gi gina siasa, warwaki guru gi ng'uono. Kamano. Owidi wach mogik miwewago. Adwa ni mondo awach ni oganda luo kamoro amora ma gintie ni mondo ging'e ni timbe moro amora ma gitimo maketho kwe piny luo, riembo joket mwandu e piny luo, to jomoketo mwandugo ema miyo yawuotwa tich. Kik wabed ni nyaka e pinje maoko wan kaka oganda luo wabiro bedo gi reputation marach mar koko. Mane momiyo kawuono koro waywak kaka oganda ni AFCON, Africa Cup of Nations, mane onego ket ni kelo bathe Kisumu. Joka ne shida nikech Kisumu koko ng'enyie. To kendo Kisumu ka ema noket pesa ni gero go stadium maduong' to ger matin. Koro ok ginyalo bedo. Omiyo wan kaka oganda nyaka wapenjre to jotendwa gi be gitimonwa gik mowinjore gitim. Ka ok kamano to ruoth ogwedhna oganda luo. Otelne u god mwandu kod kothu kod nyithindu. Erokamano ahinya, mano doyo Owidi jakanyo Kenya Kwanza to gi Kevin Osido jalony e weche mag telo. Mane kama we chenro moro mar duol, an nyinga Trevor Ombija, jandeng' opanga jonyakach dendo Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Wanere Sadik.